Kora penjo wacha mchando chunya ka. Wacha mane Wacha missing. Wacha missing. Misa tu. Wa missing ndio ntika kunyo wake pe. True. Kora ntie kwacha ne kabisa. Diga. Omera dona no jatel. Dono jatel. Dono ni yango. Mano kidonje. We atie kode. Macha Linda. Ibe kichochola. Vera. Na mio ya uoti gi pesa mondo dio na jadolo mboto. Dak negitimo kamano. Wasema nini sikuelewi. Nakupata lakini sikuelewi. Hamisi kaka pia ninga. Jana ukinege ninge inega nga psychological. Ka pia ninga. Iwinja. Tika uyiwa tutu. Yiwa tutu. Ka we muone pia ninga choko. Tika uchoka di. Ariyo tiketo kageka. Tiketo nego kugwa. Mbona kuje uguki? Kwesha. Kae kama mnashaka gomboto. Mboto. Kae mwanchaka udagi omboto makatomboto mina nono. Wanyongo nyenye katetia di. Che haya. Uiko sunyako? Uoi. Chal gomboto ndi. Naela tinde kayudo mesiana. Tinde kayudo na mesiana. Eloipo manade makore kitenjo tibende ise ya dikemo komboto. Kendo mane wach, mane kaka dang chak koda. Ne bwana. Ma gima serious. To hidhi ne an gi solution. To Hamisi diye ni wanjoma. No. Nitakuua. Nitakubonda bonda. Wewe nitakusiaga kama wewe. Utaniua mimi? Abru regi kamoko. Omera. Unisiaga mimi? Siaga Nitakusiaga. Abru regi kamoko bwana. Boys, what are you telling? Yes. Fagia best. Jadolo. Iwana digi injili. Manolo. Jadolo. Apa imondo ilang injili maradie. Niri magwenga. Iwono gihera. Imi owa keto utewa jadolo. Monya kinyingi. Egwe mwakae. Jadolo. Jadolo. Iwana digi injili. Manolo. Jadolo. Apa imondo ilang injili maradie. Tieka. É o médico. Viane. Viane mate. Apenji. Linda chenyo go chakra karang. Eno siepna. Usiepni. Lindo siepni ma inyoro ka nyoro e ka nyibiro dala kandi lindo sibiru siepni. Mabiro ni mwa ki usiep. Linda maja joka chela maja jogwang ni sing'yo go. Mamonte laure ge chiro malich moko dwa kan bede chiro ja jogwang malich ma ji tok dware gwen. Inyo go nade. Oda punji juok mondi bi dala ka donge. Ba wuko di nyako. Ne umejo kidwa ni dak dala ka gikwe. Iwinja? Wengiyo ge nyako no. Ang'o ma weyo kidwa? Wengiyo ge nyako miluongo ne Linda. Katwa ng'eyo kata gimo miyo katwa winjo wachne ba. Wengiyo ge nyako no. Ang'o mano wacho ni wiya? To paki apaka. Opaka nango? Opaka nade? Opaka no ng'e. Kaki mol. Ape. Amul. Ng'aonge wach.
Yes, kanyo to wacho correct but still kiki wuoge renda. Winjo. Kiki chaki wuoge winjo gimangisi. Winjo gimangisi. Kika chaka winjo ni kidani dak dala kaki kiki tema. Kiki wuoge ngao. We bojo ano kamor kodi kada dichiel. Okamor kodi kada dichiel. Imagine aneni pokitiyo kada dweche adek to okamor kodi. Kechusipe michako bedo ge dala ka. Joma kata men ok dwar wuon ok dwar. Chaki atem na nini gi lindano. Umara nyako. Ibiro ngeni anu wuod dala ni. Achaka yudi gi nyako malindano. Ya juog wang. Kodwa puonji juog wang. Kodwa puonji juog wang iminja. Tem ni ngiyo gi lindano. Ibiro neno in gi wangi no. Choke. Kae mwanchaka udagi ombo to makata mboto mina nono. Wanyuol godonyo kathiadi. Che haya. Uiko sonyako. Uoi. Chal gombo tonde. Kisemo nyarogi chmunjol nyathi machal kori kori wewe marach. Linda Nathan, nyakuma kata kodunjo dito stimulal. To kikibed gi wasiwasi because there is no difference. Odi pod real. Amoni cheng ticha deka ticha dek, sario gumis maro tieno, one Elolwe TV, ka waneno jadolo ombono. Kete manakani. To madong be. Mai maber na mama. Iuso pesa di? Ma uso sini mia gi 50. Wa wadi ori 100 e simbi an gi namba ni adi oro ni. Ba ti gole galo mi golo go. Mi golo go. To mo ke ko. Den bom kende kada ti. Den bom kende. Mai mama do network. Mana? To rache na kada ko mene dol to rache. Kamu no karior. Zao. Leo. Nyara. An, wetu si mwati. Adwa di neno Sharon. Dongendo kako nyasa kwanyere? Nyaneno. Onyasa kismat sani. 22 ka. Ni mede magi. Magi 22. Bei mari wewe. Bei ya sara. Bei ya kufunga kasi donge. Kae, ichake mia, watin mogi 50. Gimbe kikwanyere. Jogi poko bira. Kami ya beach. Nena. Nina kai. Mami ya diedi. Niare. Nina noka mabe ma uniform. Enen mi diedi. Kore na yo beyo ga ni. Bagi mi diedi. Are. Mia. Kapa dona yule kita kelo nyasa manyien. Sawa. Adwari ngadi Sharon mondo dio miya ben maro nyasa ba mosi ngwe kode. Ma. Onge wach gaga Marie. Sawa. Kama. Madebe munge vako yawa. Mai. Makata budok doa. Mato vako. Mboto dhiero. Maka, ma ok dong. Kata budok dwa to mano wacho. Opera di kwa rombo ni. Rombo gi motarre. Nega koro gi gudu wigi kacha. Mio kata kunya kata tiko dwe nyombo. Wumo kuti. Yaro. Aradi. In Marian. Anu mane mtani ba. Tete mangoka. Bana kuti sumaro kore no bana mache kurumbe. Manimbi noma. Ikwayo mijego bigo muno bimuno inango makitem. Ado jakasol bwana ni pana na nyapo kai. Bwana ya mtani bwana. Akoso form tadenyo. Atemo dilimo kata jikondu. Kata uyeto dong nyako luenda. Bwana dak nade. Yani mukuma nona wimba kai. Wani korilo hotel. Bwana kiaka dibor. Bwana Kenya biro kwayo kama bwana mia kata nyuka bwana mano dong bwana.
Ando ngachiemo kama mchache. Ameakata mandazi maniti. Anda tinga mandazi. Kwani anajara? Ini bwana. Maya wakati kibuondo ngada. Ajar bwana. Huko ngoni. Ada nyoko mandazi. Ini mianya kasa nini anatio tijete. Ini cham nyawo ni kuri kwa mbola na goli mbola. Kaune no karumbe gyo kitaka ba. Kula da yala mo. Ama da yala kuno. Tek mana da yawo. Kunya rombo se ka chokro. Kuru gimi ba da yala kuno ma onge. Ajo sumudi si agene gitu. Oke, why sama gitu kau cokrok? Mau bawa boleh dulu ke cokrok ini parah sekau cokrok. Cokrok lagi yang kakak dulu maniku malu ke dayat. Cokrok kau gini panggu ya. Kurang ngomong dia lu. Koro ni dua robel sari. Alo robel sari yo. Ado ro nyasa kami kido. Togi jacket. Chua drema right ansandika kolor sikunjo ko kagewetani. Lakini mzigo ana Nairobi kawuono. Tadonjo kawuono godhiambo. Amana nyaka yudi. Into nyaka yudi ne keti go kadiero siepa. Sharon. Yes. Nade? Bad. Madhi. Mos kode yawo. Mos kam. Omboto manyo era ma jo piny ogeno ni. Jopeng bukore nego tok kobiro kane gop siling 300. Ang'o? Ang'o binyisa? Omboto nego gop siling. Omboto mane? Omboto chiel nyathina chiel. Ang'o binyisa nyathina kuoro? Ang'o binyisa omboto go timo? Omboto jopeng ogeno. Jayar, in gi wach miwacho no in go gadiera. Ji te wacho man kata na down koni. Ji lando wach ni malich. Wacho se landore ma. Omboto mako kana neno gokinyi kowuok e ode. Omboto achiel omboto neg ka gi jopeng. Ma yie utieko dhako ni yawa. Ne gop 300 ma kata okrom kata ngima gwen. Koni Kara gimbe na gikia yawo kur. Koro wach makatamba winjo ni ato. Kara mama ne beno kia yawo. Tuma poro mago malich ni. Mana leng monde adhiag. Ayo. Mau baru wuok ni. Abi malu aja ni lepja dulu. Lepja dulu tokan kali. Ya lo jok. Lalu ngilip. Ayo wait. Lepja dulu. Pradego chico, cual matenda chia, nyaka pradega chia. Lepja dulu. Kuso lepja dulu. Mana ada ya? Lepja dulu. Mumanya ni bikin yuro. Buangnya macui kini mama. Mana diinja dulu. Coba bikin iso ngapain nih? Gimana ya lo tani udah kipenjini tuh. Nih duri ya nango. Cek, nade ya. Udah dia ya mama. Maminde kalau mandisi mati lo tindo mah. Okanya neno ka ongangulu.
Aneno kaonge angolo. Gidholuo no tama mako. Konde. Omoto mapoka dagu kata dua cha uchieli awa maye. Aja dikune. Omoto na yawa. Omoto mapoka dagu kata dua cha uchieli. Makore radebe mwenyewe the radi the thunderous man. Kakuneno ni the 50 kg man. Ngeta kok mana lolwe chieng picha dek Sario Ginus umetoka nje. Ha! Time out warumbwan. Ne omera. Gona mi rombo mana tengno duogi jowetene. Goyo bikon. Ada mudiri mbot. Ochakore na ngombo. Ya nyathini achiel kende. Ochakore na ngombo nyapeng negi. Nyathini achiel kende. Ochakore na ngombo. Mudiri mbot. Dia na. Nangara. Model ko kati kena pilih dari jalur siapa? Aja ni kot kau kau mau kau yawa. Ada korang foto mak kau. Kau lagi nak game politik yawa yawa. Nak game politik yawa yawa. Jono foto kali jono kau mau deh. Mata korang nyona. Game kau kuat tagro konge. Aku foto nusi jiza oke seda. Kaka timra ya moto jo pengu tim ko moto dadi ngam te